mang'eny ni public participation ok ochuno ni ng'ato ka ng'ato nyaka dhiye. Kose lande publicly ka no lande gazette mo lande radio gi TV to ng'ato amua no kodhi to jomodhigo pachgi ema biro tiyo. Koro ka no dhi onyiso joge ni kik dhie public participation ma ji ne gin ji 69 out of 400,000 mar wirugo ema wakwano. Andwa na nyise ni 2017 kane wadhi e rerun election to jowa no decide e Luo Nyanza te ni ok gidhi go kura. Ma in fact in a number of areas ne gidhi sub kura, but nitie a few people miyudo ni constituency moro ji ariyo kata ji 10 no dhi go kura, to then the rest of the country no go kura. Ne wajno no tere court to court no amua ni election no timore. Yeah, so the fact ni no mobilize jogo mondo kik the public participation ok nya tamo wa decide ni public participation was done through the country. Adwana penji through that adwana penji wakili penjo manyalo konyowa achiel ingene kwa biro ka to winjore jo piny yudo ratich gi kuwuok kuom to nitie penje ma adwana penji wakili ten penjo mo duoka sot wakili en ng'ama osedwaro kom mar MP ka en ng'ama ng'eyo en ng'ama osedwaro nyaka kom MP Kisumu koja olapi osebedo ka chwer kane wadhi election nyaka no bed gi pache moro ne nja chama mane wakili ya penji mos neto samane wadhi e yiero cha nini komane ninja UDA koso ninja Jubilee koso ninja ODM koso ni e chama mane mana chumcha ne an ja ODM but election manyo ani nyanja UDA ninja UDA penjo sedwoki kene diero kama na